bills, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya, kama sikiza tune yako, dial *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Ma chiegni kendo nyaka romo gajwang' Mike thuolo ma bende asome ote mag jo Kanyanam bende awinjo Ramogi maler ahinya Central Sakwakoni. Gini en web kendo en food chain kaka upime no. Onge kaka jo ten sikunde nyalo medo kwan jopuonjre ka jo Go House okong'eyo. Nyinge en Brian Onyango kandela mara wendo erokamano ahinya. Moro ka wacho ni podgi pak ne nyaro nage Lilian Odira, mano gweng' metwa koni Suna West ka podgi pak ne makende. VOJ ni wache radio gokinyi ni jatend piny Kenya komiti ma dhialo ji mopogore kapok wadhi e holiday mar Mashujacha gimiye kata gi confirm ne gimoro
manyalo kelo geno. Tiwachono kanyo ni oganda Luo gi jo Kenya te chieng' ma jogi duogo nyakwadwa pong' pap mar ndege mar Jomo Kenyatta mondo wang'is piny gima ne wageno jowa. Erokamano ahinya. Pesa go jopuonje ma ong'eyo kuma nitiere. Weuru luongonwa nyithindo ne nyawawa. Pen kila nyajo sakwa. Parne ni avio je. Wawuoyo kuom nyithindo maonge. Ghost. Ok kuom manitie. Miwacho ni nitie to onge. Nitie to onge. Erokamano. Donge emomiyo sikundno iluongo ni nyawawa. Wanto nyithindwa iriembo ne school fees to nyaka jochiende somo nono. Haruna Buso wacho kamano. Giwinjo ka gigo depe to gio. Giwuok ni dhi manyo gi ndara kujotedo ka ndara ni nono atenya to ka. Jochiende chul fees. Next Otieno bende penjo ni next wadwaro ng'eyo ghost parents be nikech Kenya ka koro ghost odhure. To wang' utume bende ghost workers ma Bay. Okay. Koro 50,000 times 15,000 per student dhano loso pesa kande. Ben wacho kamano. Opolo Osanya, yani sane jo machamo pesa go dak lung nying ge. Owuondo wani nyithindo manyawawa nyaka ng'iso ni joma osebedo ka so pesa gi ofuko gi gin ng'a. They exist. Okay. Maka jomo oyawore. Kenya ka otamo wang' Morina Auma ni kare pesa ng'eny. Imagine kigo ji 50,000 gi pesa ma sirikal golo. I weep for my country. Mano ote mare Josiah. Sirikal kaunti kuonde thieth bende wan gi nyawawa. Vitalis Ochieng. Nyawawa ng'eny e Kenya ka. Kochakore sirikal mamalo gi mamwalo. Kare tim maricho ni bende odhi nyaka sikunde mekwa. PS nyaka ng'iswa ni jogi to gen ng'a to gisetimo ang'o. Ng'iswa kwan hie ok kony, but jomoko must be behind bars. Okay. Moro ka wacho ni oyawore nyinga NBT Sonduru wacho kanyo ni Kenya kao tamo dhogeria kwacho. Nyalo bedo ni bende wan gi jotich manyawawa bende sikunde mekwa. Nitie pes moko mag sikunde moko madhi nega jomoko michulo to jogi ok tie sikul. Ma bende onyakuno no anena kaka jo ma riek e panel mar kaka wanene. Nyinga en Albert Onyango kawuok e gwenge mag Sakwa. Kopolo wacho kama ne ote mare kaendi erokamano ahinya. Maka juma Lilian en nyakowak. Our stadiums should have training tracks. Ineno kaka Mora, Ubiri, Wanyonyi, Koromanyala. Okoyang gi kod counties kama giwuoke. Apart from talent identification, it can promote sports tourism. Goliath cha ok nyal bayo javelin adier. Okon Lilian nyar kanye? Nyakowak. Jamos na nyame. Polino Ginga wacho kama ne ote mareka. Wang'eny walake pinje mang'eny malich. Okay. Tanzania wantie. Jokwako be koro jokwako bende claim ni mano nyarge. Isegadauti gima Polino wacho. Kisegadauti gima Polino wacho ni mesani. Donge pile ko wacho tiyego. Ang'o miyo mato korido kele kiawa. Waya ose wacho ni. Bura no userumo. Je nyakupognwa mar midila. Agere jo Migori rokomo medigine mulagi. Iwacho ni mula kane jo pinje mag China gi Japan obiro mo Migori. Koro jo Migori lawe do kome kele ga. Okaneno penjo malich ahinya ka. Mana ng'ate mowacho ni asebedo Basai Secondary School kuom higni 16. En adier ni kwan nyithindo mioro ne Ministry for Capitation Purposes opogore gi kwan nyithindo on the ground. Similarly, a CDF nyathi achiel nyalo yudo pesa ding'wen simply by rearranging his or her names. E.g. William Otuchi Miyawa, mano from Rangisi, Otuchi Willie Miyawa, or completely misspelling the names. Asebedo Basai Secondary School kuom higni 16. En adier ni kwan nyithindo mioro ne Ministry for Capitation Purposes opogore gi kwan nyithindo on the ground. Similarly, NGCDF bursary nyathi achiel nyalo yudo pesa ding'wen nikech nyinge iloko.
timore mang'eny maja iye koro miwa picha ka weche koro chalo ka gigi timore ma onge japuonj maduong' e sikul moro amora mabiro wuondowa ni en pok notimoga gigi timo samudwa gedo to ng'e ang'e ni jo form 1 adwa medo 10 form 2 amedo 5 form 3 amedo form 4 to nikech koro yot ng'eyo nikech nyithindo ang' ne results koduogo to koro gitimo ang'owa gigoyo matin ogiketie mang'eny but moko gi donge momiyo wawachoga ka ni kata sama irwako nyithindo e sikul lweny tang' na yaw koda lakini iyudo ka sikul onego bed ni admit nyithindo 200 kende tikono ni sikul koro admit nyithindo 350 nyithindo 150 gi mane token ma japuonj maduong' jo BOM to gi directors mag education nikech ka sikul imna gi facility manyalo accommodate nyithindo 200 tang'o miyo imedo 150 nyaka bede jok matimo 100% transition effect mag 100% donge magi chamo godo magi chamo godo in no kinene kaka wang'ni kane onge jo form 1 jopuonj madonge sikunde gi no chandore ahinya ne en thagruok malich ahinya nikech sama nirwako ga jo form 1 jopuonj maduong' okigone simo maki enohala wen mnotel moro maduong' e center kanye ma entie joma dwano rine gi nyithinde gi sikunde mamoko nyaka itwe pesa nyaka iket gimoro uniform ka bende chuny wach koro mondo ang' ni sikundi ma supply uniform so gigi timore education ka nitie be badhe kabisa kapok giluongo nying police kapok giluongo nying wajofwambo to gibende gikuong gipenjere ni to gikwaladi giluongre bura gikonyo piny in penjeri ni gimoro miluongo ni Kenya Secondary School Heads Association to gi Kenya Primary School Heads Association pesni magidhi godo Mombasa gigolo kanye ini seneno voted school fees mondik ni ma pesa monego dhi ne capture ma seneno to Mombasa to gintiere bekadwe e buche gigolo pesni ko kanye kende magawa maginindo 20,000 gi wiye bura chiko juma chiel te it is not their own contribution ima jonyuol tema serikal tema fund gi ka capture ka kesa gerego Ero kama na nyane jo mane winjo kokal kuom Ramogi FM waseduogo bang' weche manyien masadek ka gin weche manyien ma utuche kor gwenge wadhi nyime kod somo ote mag jopiny senior apana ng'adi kapok itieko apana ng'adi kapok itieko yes basa ni wuoyo ka ojae otiyo higni 16 te joma dongo to ng'eyo ka gigwenyo samoro igwenyo mana nying ng'ato Victor Otieno Joma Victor Otieno Joma Victor tigeyo VOJ basano kose loso to kode gwa media nikech ng'ama is accounting officer school kama pesa donjo ne to disburse pesa kamora mora dongen basa kangano so wacho no setiyo higni 16 to ng'eyo owacho ni gigi timore okwan koro nyinge makoro bitok nyakang' ne wacho walicho jomage matimo gigi nikech okenya bukri bukati wacho ni wan gi nyithinde 50,000 manyawa we sikunde 3,000 sikunde mani wacho bende poki wacho no ni jomage nikech kata ka en sikunde to nitie ng'ama noyawo bank account ka koro bank account wacho ni bank nitiere bank moro wacho kata ni koro en bank miluongo ni Nyawawa bank to nitie jok manoketo kok gi kidhi yawo account to pesa no kosechopo account manie Nyawawa bank to nitie jok madhi kawe nitie checkbook mondik ne account no kata ka gidwa tiyo gi checkbook to nitiere online jok matiyo ga account no magi wacho ni online kae mondo wagole pesa nitiere signatories 2 manyaka approve donge gin gi nying ji donge gin ji magi ok jok mino nikech gin yot malich ini dhia tikone bank ne tikone nwa oro pesa e bank ne shilling milion 1 gi nus to sani statement kimio wato pesa ni onge account ne wache no ani ng'agi ng'ama no gole ineno account oken puodho
mang ne wacho no gweno no okalo ka ojakodo modhigo ken no okalo ka opudho gando dhigo nitiere jok ma signatories mano yawo account gi so sirikal nyaka bende koro we tugo nikech giwacha wacha gigi mar mondo wache ni chal ka gima nitie gima gitimo anda kwayo CS Mbadi ang'endo jawinjo waga no penjie bitok ni to kumiru iwache ni 50,000 ne account mage mane pesa ni odhi mondo gitim traceability mondo ging'iye ni to ka pesa no or ne sikul pesa ma excess gi nyithindo 300 signatories mar account ma sikul emechako godo to ka gin sikunde manyawawa maonge to jok mano yawo account kuma ne ministry gini otere pesa ne bende nyaka giwacho to ok ni tere dichiel itere di nuoya nikech sasa haya ma capitation owuok to pesa donje account to sasa haya ma pesa capitation owuok to pesa donje account tilode jomage erokamano gavana wachni kuomi adoni koro walum wachni oreko ginyono na waya chien kacha ma jowinja ok winja sauti no but adwa kwanyegi kama JKT no penjruok mwa penjore achiel ni sikul ka sikul every financial year ntiere auditing mitimo kendo gibedo gi external auditors ma obedo approved kendo man gi lony ma government recognize e secondary ka secondary e primary ka primary kaito gichiwo report gi e audit report ne nyaka chiw omenda manyo sikul oyudo to gima pod odong gima nyo ogol koro penjruok mwa penjore niya to auditors gi giloso ga buge gi nang'o ke tugo to nwang'e ni ne nitire chien kacha ting'eni nitire tugo bende Victor maka sikul onwang'o kata mana $200,000 to kako auditor ni dwa tugo kode mang buge gi balance kendo report no bine ministry ma beda accepted moko makie ng'ato ere kaka gini nyalore sama sikul nigi annual general meeting aparo ni pedhoga reports kaka pesa sikul otiyo monego beni jonyuol kalie to mae ma je ndalo moko ne wacho be mana ka wan ka nikech ibigo gi kite to mano bende mitne nwang'iyo godo ni to yudo ka osenyisi ni gi ichiwo nu report kodong kata mana gotieno to kiny ubedi e meeting kata mana kinyi mutime bura no kinyi mitime bura no emi imiyo uwe report ni to magi ng'eni gin gik madwaro thuolo mondo mi isom nikech report mar financial report mar school for aolia ok en gima nyalo kale secretary mar board and principal mar school en principal mar school to gigi ochiw gi ka to kidwa penjo ahinya to bedi ne ka ng'ama dwa go sikul piny ine ni ka ng'at ma osechako kelo siasa e sikul koro thuolo kata minyalo godo penjo ni to $1,200,000 ni magi kaka pesa ni notiyo koro penji ni to bende kata mana joma nie board ka nikech gini riwo nyaka board gi jonyuol mamoko ma bende samoro nie gi lony e weche mag omenda gi bende janyuol kalie report mondo ming'ene sikundwa ni to nonwang'o pesa makama nikech Victor gini duoka e kama wacho ka jogo poko nyono na waya chiel kacha ka itatieke sama wawueni jatend migao mar omenda nyocha no wacho ni kaluore gi choko mar sirkal matin to ge omenda manok en adier ne sirkal ok nyal tero 1,200,000 gi wiye ginyalo mana tero 16 tiyudo ka sama ginyalo mana tero 16 ni to omenda maloyo bilion koro wachni en bilion 2 nikech kama 50 kende ema osetimne ema osetimne auditing to nwang'o nyithindo manyawawa 50,000 koro nyisi ni ka wawito maloyo bilion 2 to mani ng'ini pok wawuoyo kuom sikunde ma bende nyawawa ma wawacho ka koro nyalo bedo ni wawito kata mana bilion 5 gi wiye koro omenda mikwalo to nitie mak mana no omenda manyalo konyo sikul e maonge mae gima kama dine timre pinje man gi lony to jatend migao mar somo de koro onge apisi bitok ni en notieko kacha to make kowuok kacha cha koro kose make to dhi wacho no omenda ni dhi kanye Victor maliti moloyo en ni sama wawuoyo kodi ni wach ma wacho chien kacha en ni nyithindo mane form 3 idwaro sane gi 150 mar registration mar penj
nikech piny owacho nowacho ni koro ok ginyal chulo pesa penj full. Ema wacho ni sani king'iyo kata e kor gweng' kama ji nitie, nitiere miyo moro ma samoro luoko mana ne ng'at moro e gweng' eko puonj nyathine. Nitiere miyo madhi doyo ne ng'ato kata mana dayo moro miluongo ni padei. Eka chule 200 odiochieng' eko dhi ocham gi nyikwaye. To eka nyathine bende dhi e sikul moro machiegni kode ma samoro sponsor moro ema nyo chulo ne piny. Nikech kata wan kaka wabed kae ni nitiere ok samoro kata mana nyithindi kende. Koro miyo ni samoro 1,500 ni nyalo neno pesa matin ne ng'ama ni godo, Victor. Samoro an gi in wanyalo ridore piny kae to wabilie godo lunch moro ka je yo wang'o koni jo kama kawuono bi kae. To nitiere miyo moro manie kor gweng' jaduong' moro ma 1,500 ni chalo ne piny mangima. Koro mae gima wawacho niya, ok en gima onego nyiere anyiera ka dhano ogolo lak madongo. Nyaka wane ni to omenda ma iwito oko e yor mar kuoni, sirikal kik wachnwa wacha no omenda lal, to nyaka jogo ma kumo omenda no dhie kochakore gi heads of schools gi, kochakore gi jok mantiere e jogo house ka egi, mondo wane ni tinyalo chunge nade mondo nyithindo odhi sikul mok ni jonyuol kwamo gi nyithinde dhoth to pesa tioro to jopuonje machamo. Erokamano. Basic Education Act wacho ni nyathi nyaka yud somo e lwasi mowinjore e yo mowinjore. Mano chik mar piny Kenya mowacho kamano. Ken kawaluongo wach mar somo ni, ang'eni somo ni en gimo somo ni madongo piny. Ka wakedo nyaweche mag somo to kamoro kiny ok wanabed gi tieng' ma nyalo tayo piny e yo mowinjore. Adwa mane go wiye matin ka wadhi wach moro machielo kendo. En adieri ni mise mar piny pinje mathoth ahinya mana kaka kinde mokalo wacho ga ni piny ing'iyo sekta mar somo, sekta mar thieth gi sekta mar arita kwe. To somo ni en achiel kuom mise motegno ahinya mamiyo piny dongore, nikech kanye ma lony chakorego, rieko chakorego, to kachiel kod paro maliw matayo piny. Omiyo kata mana laro lemo mag telo ing'isi ni oboke mari chalo nade. Omiyo kata mana ka ji dhi od bura idwaro ni ubede joma bende nyalo loso chik, joma nyalo rito chik to gik makamago. Koro somo en gima nyaka sirikal kik ne ni mibadhi odonjo e iye. Ing'eni kata mana budget maro ma iketo tenge ne chenro mag somo ni en budget maduong' mokalo. King'iyo kata budget mokalo en budget maduong' molo e sectors mamoko duto. Koro nyisi ni en gima nyaka to kaw gi pek, to sama ikawe gi pek ni en kama bende kuo nyalo donje malich ahinya, nikech ineno ka gima pesa dhi kanyo mang'eny. To sama pesa dhi kanyo mang'eny to chudhe bende koro bedo mang'eny e iye. Nikech ang'o momiyo ywak nitie ka koro sani iwacho ni skunde ma kwan gi thoth pod ok oyudo omenda, kata jopuonjre ma kwan gi thoth pod ok oyudo omenda mane ichwalo ne skunde ni, nikech skunde mamoko osekawo mang'eny molo kaka owinjore bed ni gikawo. Koro nyisi ni nitie jopuonjre ma koro gin jopuonjre ma adieri manitie, to gin gi midhiero ok ginyal yudo pesa, nikech moko nitie mosekawo moso e uku jomoko ka giriambo ni nitiere jopuonjre to onge jopuonjre. Koro aparo ni nyaka to sirikal nen matut ahinya kendo kik ter ji e nyoluoro mar ni terowa kani, terowa koni, terowa koni. Ripode osewuok, Mauta General osewuok, wasebedo gi ripode mopogore opogore. To kaka winjo Fred wacho no, nonro gi timo kinde ka kinde. Fainde gi ikano gi ga. Doka e file ticha king'iyo ni tarik makama, report makama nonyiso kama, tarik report makama nonyiso kama, to kwan gi chalo kama. Gin gik ma sirikal oyewo. Ok ochuno ng'ato nyaka ikawe thuolo malach ahinya. Bede migepe mag sirikal mang'iyo weche mag mibadhi, jotim nonro, ma koro ting' ma gintiere godo, nikech ka owuoye kuom gwenyruok mar pesa, lwedo, kata masin, kata yo moro amora. Koro nyaka to okaw okang' mowinjore mar neno ni sekta mar somo ni oluokie maler. Mana kani nyaparo kinde mane ywak nitie kane jo chapo buge ne ywak ni temo gol gi oko mar chenro mag chapo buge. To mane iwacho ni nitie achudhe moko mane nitie diere kanyo mane kawo pesa mathoth ahinya mondo mi koka chenro mag chapo buge go. To sirikal nomako chung' mare motegno mowacho ni mae lai mowinjore bed ni luwo korka weche mag buge, mae lai miluwo korka weche mag uniform, mae lai miluwo korka chenro mamoko mag somo. Koro mana kaka ne gikawo okenge ma kamago, sani nyalo kawo okang' mar neno ni ka gin en skul mating'o nyithindo 100, to 100 go imioro negi pesa, to ng'egi ni en ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Ka nochako somo dwe mag higa ma kama, owinjore bed ni higa ma kama osetieko, nikech sani bwan gimiluongo ni 100% transition. Nyathi ok owinjore bed ni nuoyo klas, manyiso ni kowuok e kidieny ni to dhi e kidieny machielo nyaka kidieny machielo. Koro kapo ni diere ka nitiere kaka nyathino owinjore bed ni osetieko higa mar 2025,
to 2027 pod ineno komienjo e mbui to mano winjore bed ni penjo mapiyo piyo gi nonro mapiyo piyo ni to en ang'o momiyo mienjo kacha to winjore bed ni osewuok. VOJ, jonyuol bende nigi ting'. Yes. Ing'e ni gima timore ahinya momiyo gigi timore ni jonyuol ok penji penjo. Janyuol kodhi sikul to dich gi report form mar nyathi. Penjie japuonj maduong' ni tang'o miyo financial report ma sikul higa ka higa nyaka geri cho. Janyuol bas. Bas to CDF temo lakini gimoro tindo wuok ni gero cho. Choche bende nitie manyawawa e sikunde gi. Antera se wacho ni. Nyambola moro no ngiso jo Kenya. Oro miyo ji nyiero ni kama koro achopeni uspiny pogne ng'ato ka ng'ato pokne. Okang'e ni kama wachome koso nang'o koso nitie gima wanyalo timo Nyakore Mungajwang' ting'wa duto wan go kitelo ma wayiero gi keto jogitese kik waling' aling'a to gik moko kethore. Skul un go e gweng' kik wang'i ang'iya duoko mar sikul wang'i anena kaka pesa mar sirikal kowo to itiyogo nade e sikunde mekwa. Weche mag pesa gi weche mag sirikal mar kor gwenge e pod omit ni Nyakore Ramogi jomokalo chien Ramogi FM gi Ramogi TV chenro ma kaka wanene ne watuomo wach mag jochiw thieth 382 ma yande ochungi tich kod board matayo chenro mar ndiko ji tije kaunti ma Siaya. Ndalo 4 bang'e gavana ma Siaya James Orengo nyoloso banka County Assembly ma Siaya bende wacho ni kor jumani gibiro bedo kod bura moro moyiedhi mar gwelo kendo luongo jochiw thieth go mondo mi gichiw ywak kendo ng'ur margi. Jod bura ma sanja moko moke kaunti ma Siaya bedo seguro duondgi ka wacho ni ka dibed ni ng'ata ng'ata nokawo mit bilie ma ochiegni wawo kendo wuondo jo chiw thieth go to ng'ato ka ng'ato biro ting'o nama msalape kende en owuon. Winjane ka gavana owuon noloso bang' ka Ramogi FM gi Ramogi TV menyo wachni e wang' oganda. Winjane na Nyakore Ramogi. Petition dated 15th September from a number of persons named in the petition expressing concerns for purportedly having been unfairly dismissed by the county government of Siaya from service in the health department. A similar petition has also been presented to the County Assembly of Siaya. At this stage, I do not wish to compromise or interfere with the inquiry or intervention that will be undertaken by the County Assembly or any other investigations that may be launched by the agencies of Kenya's criminal justice, the County Assembly and agencies of the criminal justice system to carry out thorough investigations and expose this scam for what it is. It would also be necessary to conduct lifestyle audits on some of the individuals who could eventually become persons of interest. Noting the public outrage over this issue, we urge the Assembly to conclude this matter in a fortnight, is to engage with the victims and address their plight in the context of the manner in which the issue arose. There are clear procedures for qualified persons to be appointed and deployed as part of the staff establishments. Jobs must be advertised, applications must be made, and interviews conducted. That is the only path for qualified persons to be appointed and become employees. We are saying, if you know you have taken money from innocent Kenyans in Siaya, you promise them some job, please give them those jobs. You know, we don't want a situation where jobs are for free. People should be employed, just you do interview, you are hired. But in case you take somebody's money, please give them those jobs. I met so many people who are crying and saying, I sold my land, I gave them 500,000, 400,000. They promised me a job. I was given a letter. I reported. I worked for 8 months. I was told all powers as governor. You can fire. You can invite DCI to investigate. But more importantly, you have to take action and fire those officers who are involved in those malpractices. Because we don't want our county to have a very bad name.
Mano jaur bura ma Lagos Songa Sam Atandi jakom mar budget e bunge mar piny committee mar budget e bunge mar piny Kenya bende kanyo cha joluonde e wach ni senior ma wach mani lose kendo gi kukune un gi Ken Muga kachiel kod governor jomukalo chien to chal ka gima uchiwo jomoke nendo. Awinjo kanyo ka governor wuon wacho ni wabro nyenyo gi elela kata ka ochuno wanon kit gimagi lifestyle audit kuom thuolo ma jombere a fortnight nyako yud report be ma oromo koso gina tielo dhongere ratila aboro. Kisungu nigi kom moro miluongo ni rocking chair. Ye rocking chair. Fred, rocking chair ni chalo nade, utiyo nade. Kom aluoro. Yani rocking chair kibete tidhi mbele gi chien. Tidhi mbele gi chien to kisudi. Idhi tiduo to kisudi. Mane gima se governor mara temo kan. Yo chalo paras moro ma keto na nyithindo. Koro wuondo gi ni paras. Ine ma kore yude. Nyathi moro matek. Nyathi moro matek. Ing'e ni ne wawacho ka ni investigations masia gi yot. Okidhi kite county assembly. Okidhi. Idhi adhi facility tiko ni VOJ ma wacho ni no cham pesa nani ne tiyo ka tiyo dweche ochiko. Ng'ama no kelo VOJ ka. No biro gi barua kwa kuma. Barua kuom Ken. Tidhi ir Ken. Tipenjo Ken ni Ken in ng'ama no mi VOJ mondo deploy Madiani. Sub county. To Ken wacho ni ato VOJ ni nagolo kuom J Bonyo emano kona na deploy ye kanya Madiani. To an be dipenja penjo tipenja ni to wuod mwalimu to koro VOJ ni ago kanya mondo ke miye Ken mondo tere Madiani. Tako ni oyo jatenda ma Fred Ogweno emano oro na list. Ukona ni VOJ atere Madiani, ukona ni Stafford atere Ambira, ukona ni Obado atere Jala. To koro wadhi ir Fred, tipenjo Fred to ito list ni wuok godo kure. Jogi ni agodo kanyo. Yot malich. Ing'e ni the moment miwacho ni jogi sijui ni county assembly timo investigation. To kiwinjo ka MCAs gi moko ba wach e wechegi. To kone ni jogi ok bi yudo haki e mbele MCAs masiaya. Nya neno kamoro tuo mo wache WhatsApp group moro. Baji openje ni to karakoro kama gi joko ma onego bi iri kama nyo haki gi tema koro isebolo wach mikoni mago gik mago tugo mago gik moko bi yiego. Nidwa ketho godo nying governor. Temo wacho ni county assembly no ketho pesa kuom keto lende gazette. Ok na temo wacho. Mane mano timore. Okay. Gina mag wuondo wang'. Mago na mag wuondo wang'. Nikech kada mana jakom mar board kane waketo clip mar jo mokalo chien no wacho ni ne gitiyo gi DCI matemo loko yango jotijegi. To nyithindo go jo thieth go yande kane log tich mar county Masiaya. Nyocho wacho ni gidhi ka DCI to nyiso ni gin kanyo pogerawe kata. Gikia gima wacho ni gisetiyo. DCI wacho ni kanyo gionge. Korengo, Governor Mamara, wacho, Olungo Gini ni we want to expose it for the scam that it is. Yes. Enongi na dinigi no scam. To wacho, ni gidwa dhiti mo lifestyle audit. Gidwa dhiti mo nondro kaka kik jok miluongo nyingi gini odak. Kangi magi bendo selokre ni kech pesa manegi sayo. Ango kendo magirito. Abedie di county Masiaya okao gini matek kako nego bende gikawe. To mana kaka nwa wacho juma mokalo. CEC mar health. Nyaka bede ni sani sechung thenge. Chief officer mar health. Kechimane deploying officer. Anyaka bede ni sani sechung thenge. To CEO mar Public Service Board Masiaya. Enacting anego benisani onge office no to chairman mar Public Service Board Masiaya benda nego benisani onge office no mana kake wawacho mar somo cha VOJ
ni japuonj mondo japuonj omed nyithindo 200 e list madhi treasury mondo golnegi pesa jogo house ka Erokamano. Inyalo kaka achiel kuom afisa mag board matayo weche mag jotich nyocha loso kaka nowacho juma mokalo chien. Inyalo neno Nyakwar Mogi. Yier gi jok mamoko. Koro ne wayudo weche moko mane liekore ni nitiere jomoko mane tiyo e migepe mag thieth to ni ne pok ochulgi osara kuom dweche mang'eny. To ne wakawo thuolo mar timo nonro ni to jogi dibed jomage, kendo ne waketo duol moro piny mong'iyo karatese jogi, oboke mana jogi wacho ni gitiyogo, ma giko nwayudo ni ji nochopo joma romo 502 nokelo obokegi. Okane wang'iyo obokego maber kalure gi chenro mag tije ka, nodo ka gin obokego ma ok ne gibeyo, ne gin bandia. Koro kane wayudo ka gin bandia to nwafwenyo ni nitiere Mana kamano Nyakwar Mogajwang', magi te waketo ni mondo ibed kod picha hie ni gigi ochakore gi kanye to chopo gi kanye. Kik bed ni ni kaka wanene ohangore jomoko. Senator ma Siaya County Oburu Oginga bende nyo lose wachni. Winyane kaka nyocha oloso Nyakwar Mogi. Ka oyudgi jogi kosefwenygi to konego bed ni ka gin joma tiyo to ni gin joma riemba tich. Jogi gin joma nego ter nyaka e doho mayalgi mondo justice otim, nikech jok ma nyocha to timnegi kamano. Jomoko kuomgi gin joma desperate, mane moko awinjo ni nodhi hola pesa ni gidhi chiwo ga soya. Moko kanyocha winjo ni koro kara barupe manomigi ok adiera, to moko awinjo ni mna ni osiptal, to moko be chal ka gima Nyasaye osemna omo modhi e polo. Maeri ok en gima ber kendo en gima wich kuot. To onego bed ni counties mawa premier chiwo services ni jopiny, to ok ne wayud yore ma bilageko mag hinyo jopiny kaka motimre onero. Maeri en gima kaka senator abro temo tero malo, kende senate bende abro dhi keto wachni mondo jo senate bende oluonge jo Siaya, nikech an ng'ama jadala, koro samoro ok anyal wache kaka onego bed ni yale maber. Par ni maendi wach ma senator wacho ni obro temo tero malo. Onego bed ni osetero. Onego bed ni osetero, to wan gi geno no bro tero. Nikech VOJ mana kaka napimo kane wawacho masomo, ne wawacho ni mondo japuonj maduong' med namba mar nyithindo e kwan ne mitero ka ministry mondo pesa obi mang'eny. Ok otime kende. Gi gweth moa malo. En gi gweth moa malo. Masiani bende mondo nyithindo jogi abed deployed ma ng'ato tiyo madiany dweche 8, to ng'ato tiyo Ambira, to ng'ato tiyo Yala, to ng'ato tiyo Bondo. Magi ok gin osiptende atenda e county. Magi osiptende madongo ma sub county ka sub county ne ang'o ani godo. Ma tich madhi mbele kucho ken tich matimore ni sijui okochal gi facility ni koro baraluru. Ma baraluru oket ni mana kedhe to ang' ni yudo na pain killers to gi ng'ama pimi test moko malong'o gi ok nya yudo. Magi osiptende ma ji dhiye kowuok mag dispensary gi mondo giyud thieth maber. So ng'ama tiyo kanyo ok en ng'ata, en ng'ano ma sirikal mar county ma Siaya otimo ang'o ong'eyo kendo yango. Emomiyo wawacho ni jo public service board jogi ok dibi ni bete osiptende gi nitiyo ka jo public service board timo ang'o kia. Nikech kaka koro ne pok ochul gi dweche 9, ibro yudo ni payroll nyingi gi nye nitie to giyudo na pesa ni. Nikech king'iyo audit report mang'eny mag counties to ikoni ni payrolls mag counties gi iyudo ka kwan joma nitie payroll monego yud pesa ng'eny, to jok ma yudo pesa to timo ang'o
tin. So samoro magi bende ne ichamo godo pes county. Ni ji 300 gi payroll gintie, pesa to giyudi dweche 9. Emomiyo gini ohingo county government ma Siaya sani. Admission ma governor osewacho ni lifestyle audit nyaka tim to gini bende scam. Mane admission ma enough. Jo public service board bende riwinjo kaloso to giwacho ni ne gitiyo gi matrix akia nango kisungu madongo dongo go. Data capture. Gibende gidhir DCI mondo giwache ni to data capture giri ne gitiyo godo nade. Nyithindo bosaluongo nyithindo jok matiyo manyo riembgi. Moko broko ni ne gitimo nyaka gimoro ne skills audit apa kedloge nango e dwe mar 3. Magi kalo emomiyo ne gine tich. Moro bende audit moro bende chako tim ne gi dwe mar 6. Ma bende puodho gi apuodha manyo gine tich. Matuk town. Okalo tuk town Victor. Akia gimomiyo jowa manyo okwalo omenda jogi Siaya duoko wach. To Victor, awinjo ka jal miluongo ni Nyagudi ni Wycliffe loso. Ene acting chair mar ginene public CEO mar public service. To king'iye mos kicha winjo ka koloso gi weche mawuok e dhoge to gi body language mare nyisi ni gini ong'eyo. Kang'iyo ka koloso nekech okolos ka ng'at mokawo gini ka gima nyo obuoge. Mar ariyo, iwinjo ko chako kelo aspect moro ka mar fake papers. Jogi wacho ni gin nondik gi ma gin gifwenyo bang' tiyo dweche 9. Ka koro girito Sara to ok migi. To ka fake papers to wach mar mibadhi mar asoya ma jogi nogolo to ng'ama nigi fake papers to golo nang'o. Koro ma en mbaka manyocha wasegoyo. To Victor wanyisi, ing'eyo ni nitiere jok moko ma chunygi ler kendo ng'at maber, ng'at modimbore matije ler matije luwo. Ma iwacho ni Nyasaye nochweyo kokete chunye. E kiduogi fwenyo ni nitiere samoro jok moko ma Nyasaye samoro nogi kodhiambo to koni ng'ane ka ng'ane be mondo obedie. Ng'ane ka ng'ane obedie. Jok ma nowach ni mondo obedie gi ema timo tim machalo kama. Nyaka sani aparo ni ne ok onego bed kata nokawo Governor ma Siaya James Orengo ndalo 4 ka nyo pok olose wachni. Odwa kawo ndalo mathoth kabisa. To samo chako duogo lose wachni to en bende kata mana statement neno en gi power mar ne keto jogi aside. Orengo nigi teko nekech magi jok ma enie gi teko ma appointees mage ma samoro gini no mulo no kuongo keto kando mondi. Nekech ene ma the buck stops with him kaka the head of the county, the CEO mar county. Kasa mami badhi ni education ka to wasiemo ga jatend piny William Ruto. Kendo ng'ata wacho ni William Ruto jaku. Aparo ni ng'at mora mora manyicho Siaya majatelo mapodoko kondem wach makama onego kwa William Ruto ng'wono kapo nono kamoro no seluongo William Ruto ni jaku. Nekech sama koro gigi timore to ng'at motelo ne county en governor. Kaweche pek Homa Bay mantiere accounts ki adi to ntiere ghost workers GCM yes ntiere jo platinum TCM Gawanga. Mae be koro nyaka the buck stops with James Orengo mok owuok ka gima nyo dhi wuoth eka nyo oduogo Victor. Nekech gima wir kwiri gi mortgage kik watem bomo gini ka joma onge leke gi nekech ka iwinjo ka senator youth leader wacho ni ntiere ichich ni ntiere kata ng'at mosewito ngimane manyocha shoko goyo. Victor, ing'eni samoro bende jiwe ni ntie gimomiyo dhano dhi sikul. Apenji je. Sama acting CEO mar public service board ni Nyagudi ni wacho ni gin bende gini koka gifwenye gi DCI mokeli e nyinggi. Jogi nyocha tiyo ka dweche 9 nade. Ka ok ging'eyo ni nitie. To kata mana James Orengo governor apenji dhano 382 oyuori puodho mokine kata nito puothi ni ipuro piyo manade. Kata jotuo manyocha complain bende gine gi dweche 9 be gine kata gi jok matimo visit e osiptende gi
Manuang'o ni to manyocha tich pek line nyocha bor ka en. Tinde ok wanwang' line osiptal Mama Diany ka. Nikech tich dhi mamuol. Koro gik moko ma pod idhi kelo, to aparo ni kata mana paro ma youth leader, senator nigo mar tero gini e Senate ok bi konyo. Tero gini e Senate onge gima dhi loko. Parie scandal mane nitiere Uasin Gishu, mane mulo governor machon Mandago, ma nyithindo moko ni oketi scholarship ni dhi Finland, omenda margi manocham. Senator Senate nokonye gimoro. Gini mae en kuo yalie do. Jok manyocha nochamo pesa, jochiw thieth gi. Gima nyalo konyo kae sani en DCI kata public inquiry. Public inquiry makoro ketie do moro manyawere gi kata jok manyocha nocham pesa gigi. Biro to chung kodi wacho ni an Victor Kajuma ema nyocha na miyo mara. Kaka jopuonjre kanose Mwang Mandago. Bas, Mwang Mandago. Koro tiende ni bichiw thuolo ma ji wuoye nikech sani be koro nitie jok moko osechako chiwo siem ne jogi. Ne nyithindogi koro osechako yudo threats. Gisechako yudo jok masiemo ngimagi. Kiwinjo kaka MCA winjo ma Jay wachono. Mano ng'ama wiye omoko. Mabe ok onego bed kata mana MCA, to bende MCAs gi kata gima giluongo joge county assembly ema koro ok dhi konyo nikech ichalo ng'ama luongo diel mondo dhi e court mondie gi e judge. To ndigi winjo court neno to winjo ni imbe idwa dung mamit ahinya. Dung remo. Kata imbe ka winjo muchi idwa dung remo. Imbe tik nini betment Victor katieko. Nekech mae ok en gima onego keli oyuma kata matin. Dhano wito ngimagi, ng'ato ncho wito puothe. Omiyo jo chiw thieth gi nyomora ka wuok tich nyocha giwuok oko ka ging'anyo. Kendo giwuok momiyo ng'anyo ma kama onego gidhigo nyime. Kendo wajiwogi nyaka chop giyud ratichgi. Mae kama onego beni wanwang'io kinde machiwoga services mag pro bono ka. Ginto kare gin kanye Siaya ka. Monego ng'ato nosemako ne jogi court maka DCI DPP ok nyal yawo ne jogi case to en koro dhi oyawo private prosecution elo jogi. Nekech koro iluongi mondo gikel witnesses e doho. Nekech ka ok gibedo protected to jok manochamo pesa ka, kech ing'eni pesa be wuotho. Ja pesa be mako tek. Ja pesa kose banko pesa to make sure ne oringo go nyaka ka DCI kucho. Bose tuwe. Oringo ka ODPP kucho bose tuwe pesa cha. Koro wakili ema nyalo timo gini. Nekech kata mana judges be nyiewo ni neno ka mbaka moko gore ni moro be njenja notimo nade. Tuk pesa moro no oringo kacha ochwad milion 10. Koro wakwayo wakinde maya Siaya to mawuok Kaluo manyalo chiwo ne jochiw thieth gi services ma pro bono, services magichiwore. Iwinja mondo mi case makamae ka ok ginyal chiwo private bas kai kama koro Willis Otieno osiepwa wuokie oko nikech kai moae mano deputy party leader mar Safina reru ma osebedo koringen mar kedo ne jopiny dago ked ne jotich mawuok e county mar koro to en to gi wakinde mamoko Siaya nigi wakinde mathoth to bende ok ochuno nyaka oya mana Siaya mondo number 1 jogi onwang' protection. Erokamano. Kae to jok masiemogi machalo jok madwa wuoyo ma samoro wach lothni lewgi ka MCA no taparo ni mago jok ma ok nyal kata losi kaka. Erokamano ahinya. Wadogi dakika manok ahinya to watieko gini. Weche thoth kambe. Akiani ndanga meda counties. Ado ni chak gi Siaya ni eka mamo ng'ene na office mar controller mar budget manogolo ni counties bende tayo agulu mathoth mag bengi. Mamoko chiko ko puodho. Moro wach madamedi wach mar Siaya ni to onge malich ahinya. Winjo ka Senator Oburu wacho ni en owuon ok onyawuoyo ahinya nikech koro chalo ng'ama koro jaot. Kanyo ta winjo kata motiyo gi wach ma temo wacha dieri nikech thothne yudo ka samoro thothne samoro gimoro tek wuoye nikech jaiye gimoro timore e dala u kona samoro ini nyalo bedo nyakonchiel. To mana ka jowetena wacho geno kosebedo maduong' ahinya kopogore kod kwaro wang' ma samoro timore ute buragi. Gikone bang' kose kwaro wang' to en ang'o matimore. Koro kanyo bende chendoga ahinya to king'iyo nonro mithoro tim gi ute buragi. But chien ka bende waseneno ka Senate osebedo ka tayo chendo mage mopogore opogore ahinya to weche mag temo golo oko governors kata jolupgi e apisi. Seche moko iyudo ka gibedo piny kendo gichomo wach e yo makare gi ng'ong'o. To mana ka Fred wacho seche moko pesa bende thoro wuotho to dhano ka dhano samoro bende nigi nengone. Ok nengo minyalo ng'iewego
chutho to nengo minyalo kode godo inyalo dhi e yor kodesa. Koro mano en achiel kuom gima geno nitie ni kapo ni Senate nyalo wuok oko gin bende gitim makor ka korgi mondo mi majni kik sim gi kani sani kapod ratiro ok oyudore to gitim mano kaka Dr. Buru wache no. To gima ogike wacho nogo gavana ochiwo thuolo mar jumbe 2. Koro wageno ni bang' jumbe 2 ni wadhi neno duoko motegno makare. Kech samoro japiny manoko temo winjo tie gima fortnight en koro japiny nyalo ng'eyo sani ni en jumbe 2. Koro bang' jumbe 2 no wabiro ng'eyo ni te en ang'o hie. Kata report midhi chiw ni report ni dhi ting'o ang'o iye. Dhani mabedo office ken. Ting'eni kata mana sia achielo nogo. Dhani mabedo office. Jumbe 2 gi jogi poni office. Pesa chabe gin go? Pesa chabe pod gin. Nyalo paro ni sia ka nitie report mane ogol kendo notim mana nonro gi auditor general machon. Mano golo report mar kaka ne sia chalo. To bang'e to boro kwaneno gimotimore madiwachi kor kaka chal mar sirikal masiaya. Koro aparo ni kata mana jumbe 2 go report mabiro wuok no dibed ni achiel kuom yore mag kweyo pigno mondo mi kiko omede landore kolieta ahinya koso wamiye mana kinde. Benito okwangot. Koro Kennedy yie wa gini kecha. Ani gombe mopogore gi masiani nikech wamenyo counties mekwa. Yes. Jomukalo chiri nyocha ogolo report kod office mar jaga budget kendo ne ogolo sie magera nyane counties mathoth. Kuom bedo gi agulu mathoth mag kano pesa. Chik wacho nang'o kuom agulu ma counties onego bed go. Bende nitie kama chiko okete orea moro ma onego bed ni koro wang'eyo. Ing'eni gini osebedo ka en achiel kuom weche mantiere gi pek nikech ing'eni sama report owuok ka koro jaga budget ogolo report to report nyaka chopo ne japiny. Ten report machopo ne japiny ni samoro kuo nitie matimore kokalo kuom agulu gi kata kamano to nitiere weche makikore hiye nikech mokwongo king'iyo chik matamo counties gi bedo gi account mag bengi buorago onge moriere mak mana nitiere chik matayo kaka owinjore bed ni itiyo kod pesa miluongo ni PFM Act. To wacho ni agulu mag bengi nyaka gibed mago mopuodhi kendo ma bengi mar Kenya maduong' miluongo ni Central Bank of Kenya ng'eyo. Koro manyiso ni inyalo bedo ni in gi agulu mag bengi kata mana 200 to gin mopuodhi duto kendo bengi mar Central Bank of Kenya ng'iyo ni to omenda donjo kacha kendo wuok e yo machalo nade. Gin gi lesen, gin go tiko. Nikech ing'iyo kaka mana ka sirikal tiyo ok inyal bedo ga agulu achiel minyalo tayo godo sectors duto. Kech king'iyo kata mana ka counties tayo chenro mage ng'iyo ka kuom ranyisi od bura mar county Homa Bay mane obedo kod chik matayo kaka gitayo chenro mag dongruok mag ward miluongo ni ward based programs. King'iyo mondo mi gita chenro kuom ranyisi mar weche mag skunde mag ECD kitimo lokruoge kata kitimo gedo kata kitimo kongo skunde gi ing'eni omenda kichwalo tichwale agulu mar skul midhi time no kech itime e ward no to mak mana ni nyaka obed agulu mopuodhi iwacho ni commercial bank opuodhe kendo ng'e ni entiere to en agulu madhi tayo mana chenro no. Koro aparo ni kar kwan mar aguch bengi gi to pod inyalo go mbaka nikech ok apar ni en makosa ahinya mak mana ni seche miyawo agulu mar bengi kinde moko kanya wano report general mane wacho ni Nairobi ne nitiere kod bengi aguche mar 174 matiyo to kopuodhi matine ng'ato nyalo kawo pesa to soe iye kacha tichaki wuodhe ma ok one kaka pesa no tiyo nikech ok opuodho agulu mar bengi no. Koro en gima pod nitiere kod mbaka minyalo go iye mak mana ni gima duong' ahinya en ni kaponi en agulu matayo kuom ranyisi osiptal makama to bende gin mago mopuodhi to kaka omenda donje e igi bende en gima sirikal nyalo menyo mang'i to kaponi auditor general obiro kata jaga budget ng'iyo to duoko ma ichiwo koda jogo matayo chenro mag aguche go be gin duoko mahie maonge kod mibadhi e igi kata oyo. Senior JB ginen mbaka ma jose goyo nyadi ng'eny to duoko pok wayudo mana ka Ken osetemo lere no ng'ama thoth ne puodho mondo mi wabed gi accounts mang'eny gi mag counties mekwa
Counties nyalo yawo account mora mora ma gidwaro, kamora mora ma gidware, kalure gi pesa ma gitimo ang'o ma giyudo. Apani moko bende nitie ma ka gin project mag donors. Ting'eni donors ok dwaga ni pesa gi oriwre gi jomoko mondo gibende ging'e ni to pesa wani tiyo nade to bende tiyo tich manyo wadwaro. So counties nyalo yawo account kiwango ma gidwaro. Lakini adira makende en ni mondo ibed gi account mohingo 20 mano bende nyaka wapenji penjo ni to itimo kodgi ang'o. Nikech ok aparie ka donor projects nya bedo mohingo 100 gi wiye. Machuno ni counties nyaka bed gi account mohingo 100. So account mang'eny gi bende nyayo mibadhi. Makasa midhi chulo land rates magi tikoni ni ma higa ni kete ma. To higa manyien kiduogo to chako mi account moro mopogore. Ineno. Mano bende ka kichamo county. Nikech ka in ja ohala e town kaka koro town ma Mabondo to ni lesen mari ma higa ni chule account to higa manyien tima ng'owa. Chule account ma nyaki penjire ni tang'o mi lock account cha. Ineno. Duoko biro mana yudore chieng' moro achiel kotweji. Mane kuma duoko biro yudore. To kasa ani pod ok otweji ndigi giwacho to gibende tok matek pod gina gine county ka giwuotho gi dhi mbele gi ngima gi onge gima timogi to duoko ok bi yudore. To kochak tweji ma wayudo ni counties 30 otwe governor to twe chief officer finance to twe jo revenue te ka duoko bro timo ang'o bro chako yudore. To gi sani to nikech onge gima dhi timgi ang' ne gitugo ma gitugo no. Ero kamano. Governor. Ini governor kene man ga account achiel kende. Mano ero nyaka mano OSR onso revenue gi shared revenue mago ke sirkal mamalo. Gigo te Victor. Je osetieko wach. Ko mi kama ken wego. Ni wabiro mana ng'e duoko chieng' motweji. Waya penjie kama ibetie. Kech karangi tacha karango ken tarango senior J tanyalo kwano fuke maun godo kotini nyaka bed nago fuka to be gichalre kendo giromre nikech waduto wanie kaka wanene ga anyalo neno fuke maken ni godo to fuke makoti onego bed godo to iparo nade Victor ka wabiro kae to kawuono wayudo ka in koti nene nitie go fuko ka nitie gi moro ka nitie go fuko moro ka madendi ni otho fuko lilo an election observer Malawi ko jakenja ka dendi ni otho fuko mamoro to koro emo wapenjore ni to ini indichuo molo mamoko wang'iyo to county mamoko kidhi kaka Murang'a moko chigni kiagi account 27 kende mamoko manie ga account 500 ni titimo gode ang'o gini magi yudi e pesa mang'eny koso gini magi nie gi donors mang'eny moloyo mamoko kae ting'iyo corruption index e counties gi nikech ing'eni gik mibomo ok ber Victor ok wadwa dhi kanyo kawuono wabiro yudo thuolo maber tadieri mantiere ni accounts kaka ng'eny e kaka mibadhi bedo mayot ina paro ne king'iyo maber inyalo ka samoro bin gi bank accounts ka ng'eny tadhi kang'eny to be mitiyo ga ahinya en achiel samoro sachi ja donje to gimoro mar ohandi moro matin gimoro je ng'iyo moro ma sola ne cha donjo kone we kika med gimoro sara ni dipo ka chamo peso ha dipo ka chamo peso ala dipo ka achamo kodhi ma anga chaka doga home godo to samidwa bede gi accounts 200 nitie kuonde moko mane giwacho ni ok wan gi 500 wan gi 227 mondo ikwan account achiel 2 3 4 5 machop 10 kendo ichaki kwano kamano mochop 10 ichaki kwan account kamano machop 100 kendo 100 kanyo be pod ichaki kalo ichope 200 ka bo chalo gima pod okoromi matin kokichako kweno kendo achiel 2 3 4 5 mana ka gimi chomo 300 300 kai be ilweso ineno mani ni machiegni emomiyo gima duong' manyaka wang'e ni kata ka gintie kamano to transparency obedie ni magi ma to my purpose kich account ji nyalo yawo koro magi momiyo onego bed ni controller mar budgets bende koro wabede gi regulations mo or regulate counties te when county onego bed ni my maximum account monego bed ni timo ga ng'o komenda mar NGO biro kama to my modhiye mondo misa moro bende nyaydo ni mibadhi to ne onge gicha to nitiere kaka odhi e nebo okelo chich makata kama ne chich onge emomiyo kibiro ka
gofuko mang'eny go to nyaka ng'wache ni to Ken dende dor timatima ginene dor timatima ofuko nikech moro osoye njugu komachielo koni osoye ang'o bando moboki samoro bende ne en ang'a maber. Erokamano Stafford ng'iso ni komito sarengo mang'eny nitie weche mathoth Nyakwar Mugajwang' mano onego bed ni koro wang'iyo to kata kamano sa ema neno kong'adwa ka. Gavana, wach mari mogik. Adwa nuoyo gima ncha ne je wacho ka. Olandi dhi ka obila. Olandi dhi ka obila Victor kendo jolweny bende biro kawo. Yes. To wadwa wuoyo gi jopiny mana gima ncha ne je wacho ka en thuolo mar keyo ne jo mibadhi. Wang'eyo ma ok wanyal tamore ka nitie ji mang'eny mane odonjo obila kokalo kuom mibadhi samoro ng'ato nochulo. Lakini bedie kitang'. Nitiere jok ma wang'eyo ni biro donjo obila kokalo kuom gima gichulo. Eka bende nitie joma biro chulo nikech samoro mabiro donjo nikech qualification mare. Koro kama idhi bilong'e to wan ok wang'eyo. Mak mana ni tug kitang' mondo mi samoro jok mabiro gore piny ma samoro ng'ato nogolo 400,000 1,500,000 nyaka 1,000,000 sane winjo ni gidutugo 700 kae. Kik wabwa bed gi dhano magore piny kata gi dhano mabedo kod kiondko machalo kamano. Mogik en ageno ni wadhi romo Friday Sikri kama wadhi kowe dana mama Siprosa Muga chieng' tich abich mabiro ne. Geno ni wabiro romo gi jowa mabende ntiere mabiro konya kodana. Jogo magombo neno wenge mantie kaka wanene kae be ang'eni wabiro romo kuno. Ka okamanto erokamano Victor. Erokamano. Ken Nyakwar Peres. Ong'adore mapiyo manade yaw. To aparo ni wach mogik en mana mar mondo mi omed mana keto mahino timo makare nyato ne chenro ma bende mulo ngima jopiny ka kuonde ma mibadhi thoro rony godo tema nyaka to jotelo ng'e ni gidino. Wawuoyo kuom Siaya kendo wawuoyo kuom weche ma otendo kod mibadhi makwako counties bende apani en ting' ma japiny ka japiny nitiere godo. Ng'eni wach mara gine no wabiro thuolo kendo wachak wado iye. Ne mondo mi wang'e ni to en yo mane mwanyalo geng'o godo kuonde ma rode nitiere godo. Mak mana ni bende sani ng'eni skul thuolo mare chuok. Nyithindo ng'eni kaso mapiyo ahinya mar mondo mi gitiek tam nikech gidhi loro mapiyo mondo mi gichiw thuolo ne chenro mag penj. Koro jonyuol oikre ni wadhi bedo kod thuolo malach gi nyithindo pacho ma nyaka tikete mise motegno kik wabed kod midhiero moko mathoro timore kolor skunde gi. To bende ikruok mar nyithindo go ne loro mar skul bende en gima nyaka to timre nikech samoro jopuonj bende nyalo riembo gi ahinya ma gichwe gi anono ma gima giyago e tam mar adek ni onge. Koro nyaka to wameny wang'eni tang'o mipuonjo gi kuro tang'o ma giyago boromore kod dwaro manitie mar tayo tam. Erokamano. Senior, wach mari mogik. Erokamano VOJ. An gi penjo. Ni to en ang'o mamiyo jogo machung' malaro kombe sama gidhi e nyasi moramora makaluo to ng'ato ka ng'ato nigi security mare. En ang'o mirito? To ka in e boma ka tiwuotha kendi fuong'o wuoth warado kodi City Hall ka warado kodi Koinange ka warado kodi kiwuotha kendi to kilora Kisumu paw ndege to in gi vijana makorgi opong' kidhi e liel to gichapo ji kidhi e bura ma ji obete to gichapo ji. En ang'o mirito to in e gweng'u? Aparo ni ok en kido maber ma waneno ka jogo madwa chung' to kata gi jogo ma ni office sama gin kaluo to giolo korwa gi security to gi bouncer mage manyayo tulo nikech jogi nyaka tim gimoro mondo ang' chulgi nikech gitiyo. Wapuonjre uru bedo jogo mohero gandagi, jogo moyie ni samane koro gweng' to onge ng'ama dimula nikech ka Nairobi ka tawuotha kenda maonge security. Kamano. Erokamano. Nyakwar Mugini gimoro amora man gichako ne nyaka bed mana kod giko mare. Mane maneno ka okelo ae giko ma chenro. Erokamano nya Senior J Bonyo mano jaba otugo ginene en ko icho leto le nyaka tim nende mane jikon kanyo ojadwar ka achiel kod wuod Misambi Jakabondo piny madhako piny Rabu